sani ndi Homabay constituency osetero keto somo ne mbele ema wamwa konyo weche mango mag somo ok inyal konyo ji titu meno ngo ni chien bilano 741 mago students modhi some we kodine most of the school mokane mamanyo and they na manyo gi chathi mora mora na yudo ka ok this school akone dhi kabunde mokalo kenda koro ambe no kanyal bedo ni an kuna ni chien to ji to this school duogo yuda gin gidhi gitieko giduogo yuda mana kane anja koro nado ni Kenya sai no yie tambe na bede gi some changes kata ko ten kamano en D+ kamano ta kete obed gi machwe mbele ka kamano nikech thoth ne jomoko ibiro yudo ko somo ni chieng' moro achiel Nyasaye yaw ne yo yudo tich moro ma ogombo no tienge mane to in bet mari ni bet opogore yes en mana mar bedo gi lony moro gi yaw ni yore gi mamoko ma samoro no moko sama koro wuene an gi higa 50 na chako bedo higa 50 tarik 14 Januari ne manyiso ni kane imanyo tich to wach tich ni setieko odong gimoro kana mana 10 years kende ting'eyo ni nitiere piny kisomo somo nyalo konyo yoro mang'eny somo is not only job inyalo neno kaka ikonyo community e yore mopogore opogore inyalo neno kaka i represent community e weche mopogore opogore inyalo yudo kaka bende guide nyithindi bende to gi nyithind jomoko kata nyithinde bas ing'e ni kidwa guide ng'ato ni bwana dhi sikul tin kuwinjo umbi to gimisomo malong'o to onge oneno mana ni itugo kode koro mano ichalo kata ka Nyasaye oyie yudo degree moro tiriembo kata piko kana piko rach iriembo piko mani business minyalo to gin gi joge koro ichako down japiu gino dhi sikul ng'eni ok ne ber degree ja kechin kod gi ka tini ka skin dhi sikul timbe ni dhi sikul tin kod gi ka koro dwaro inyiso ng'ato gimoro ma in bit mang'o itimo ni e kit ngimani kamano wach ma ngima kendo maliw mokalo nyakwar Mgajwang' e seche mane koro in e sikul isomo titiyo gin pek mage ma samoro ne neno nitiere gik moko manyaka ni like nitie gigni moko manyalo kethore kech ka in e dala nikech ma iriwo nyaka gibedo jakom mar ODM ward koro kachako mana gi wach mar ODM no an gi jo ma watiyo godo nitiere women representative kanyo nitiere youth nitiere jalupna ka PWD koro I just na nyisogi ni an adhi sikul makna uru gini utiye nyaka chieng' matema ng'owa atim peny matieki ok de nyalo wacho ni jakom odich oket maino ne weche mag somo weche mag chamo were gi siasa matin no ok nyalo wacho mano nikech nwatude ko samoro wabiro kata gi bura online to wapango tich for example ano kadhi niyudo thuolo madhi godo yuago prime minister na yuage mana dal kech mano doka koro ikone penje chieng' mano chako kel yuak ni Homabay yudo ka timo my last paper itimo penj to yuago jakom yes tija chama be koro ni wa organize mana gi jowa wan gi a very good team wan gi team maber kabisa kuchakore constituency kech kata mana ng'eni kan ane ward tane bwo mbunge hiniu natimo penj koro ne gitima tijno maber kamano ma gitimo ma gitieko aya kibiro dalana ga nitiere gik matindo onego bene timo kaka weche mag puothe jamni yiende ni moko be nitiere na prepare maber kabisa kino na balance maber ok aneno gima okethore kamano ng'at mawinji kawuono mabende sigandi ni ojiwe emben gi gombo mar medo sombe gin ang'o ga manyako tim nyaka ibed ng'ama discipline comes first kisebedo discipline nyaka ibed ng'ama hero Nyasaye then focus kisefocus ibedo gi again dhululu ng'ango cha ibedo gi focus
ing'iyo mbele. Yes. Chopre tiri ket maino ni gimidwaro. Ma ok igolo wang'i tima tima gik moko diere ka to wang'i nie gimichang'o gimidwaro cha. An arimbo matatu. Nyaka na video matatu pok okalo higni adek. Kendo wan gi yawuoyi mane wadimo go matatu kanyo. Ing'eyo junction nyaka Mbita kanyo. Junction Kudoyo. Probox. Mage gima ne konya ka bang' kana sea Kenyatta asetieko tich makane. Na yudo Probox ne mana gogo wala kanyo. Ne mari koso ne mar ng'ato? Ne mara. Okay. Koro nabedo kanyiso jogo ni bwana, gini ok wanya time kama forever. Ok wanya rimo Probox ni kama rando kama nyaka chieng'. Nyaka ng'ato paro moro manyalo timo ang'o, nyaka imede gimoro. Ka en pur, mag pur imed go gini. Ka en ohala moro matin, yawne ng'ama miyo, kata jaudi, odhi go mbele. Ka iti jipanga, titiyo mana gima ang'o, gimedwaro. Ka nyithindo be dwaro chiemo. Kino kata sama ni nena somo ni, nyithindo no kowe chiemo, school fee no kawe chulo. Emo mino ka anadhi the only money machulo is secondary school. Kakora wacho. And 10,350. 10,350. Mane school fees misomogo? Mano registration. Registration. Yes. 8,000. Then the remaining one and mare sciences. Okay. Practicals. Chemistry. Biology, physics. Biology. No physics. No physics okitimo. Yeah. Natima humanities. Okay. Koro pesa na mane anyalo chulo fee no kanyal onge gima interfere go. Okay. Yan kich I just go pay that money kato an koro atimo mana penj. Okay. Onge pesa mama machaka chulo. Kamano. Koro ng'ata madwaro enroll 8,000 gi wi 10,350 ni. Yes. Ema kamoro nyako ikrego. Ya nyaki do nyaki ikriga nyangu kwongo en 8. Okay. Kecheno dhi kanek. Ichule bank mar KCB direct. Ma ni na duga realize ni kata mna chimi timo penj ni you can pay it. Kecheno bedo paid cash. Okay. Kecheno dhi ng'iyo kode gik materials ka. Gik moko mag timo practicals ka. Kamano. E penj tema ni timo subjects adi aboro koso? Timo subjects abiriyo. Yeah. E subjects abiriyo mitimo gi nitimo mitiek chuth ber gi receipt koso nitie kuonde moko mane muomi ni mato koro ewa miwe kada mana nafas moko ijaso kuonde moko koso nobedo nade miwa picha hie sama koro miyo tas maths paper 1 nitie manyaka dong'. Nakwongo yiero manyalo deal go mokwongo. Ema timo kamang' sao gina nano kama chalo ka maths. To blank spaces ne nitie. Okay. No katimo gite. Iteno mana gi kiri go gecho. Ateno na gi kiri. Tawene ruoth. Kamano. Koro ntimo ko mane nyalo weyo. Yeah, kech ok nyal timo gi mok nyal. Okay. Na timo mana nyalo timo. Nyaka ne wach ni wuogi jogweng' wacha nang'o kuomi. Ya nitiere gweng' ni gi weche mang'eny. Giwuoyo maber. To moko bokiko. Mokiko be nitie. To adak kod ang'eyo gi. Samoro anyalo ng'eyo gini ko e dho ng'ane tang'e gima wacho. But jomoko rwake maber kabisa ma jomoko penja kaka ginyalo dhi enroll. Makata sani as we speak. Nitiere ji mang'eny ma gini enrollment mar private candidates dhi malo. Anyanya mwa e gweng'. And joma dwaro ahinya gin mine matinde mano kane gi dwaro mang'eny. Kabisa. Iyudo ka moro nowegi 8. Moro no wega 7, moro wega 6. To gima nadwa wacho ka maka Juma. Yes. Ni ok inyal timo, you cannot register as a private candidate kana ok itima boro. Nyaka itima boro. Nyaka itima boro. Okay. Kok inyalo yieni enroll as a private candidate. Okay. Yeah. Yeah. Okay. And wacha kapok adhi break patel. Ting'eyo. Sami enroll ni ng'eni jokato ng'eyo ni dhi somo. Joneko ng'eni somo. Kake dhi cover topics and the syllabus mag form 1 gi form 3 go. Mano is not their problem. Gin ging'eyo ni somo. Koro gin ging'eyo ni gi enroll ja form 4. Ng'amo ikore ne penj. Omeno ka penj mano biro nano ema ne temo ginene. Jo alliance ko jacho.
Nitime Kenya mangima. Nitime Kenya mangima. Bende onge sympathy moni kani ini biro late kiange na kuna. Yeah. Koro nyaki tim bed tima boro. Kana oki tima boro, tida timo form 4. Onge shortcut. Nyaki dhimi tim, aboro binyalo enroll privately. Injo. Kao kedwa doki 3 ni mani waecha. Nyal dhi enroll kaja 3 gine na nkech ni be 100% transition. Kode yodo manango, inyalo dhi mbele. Donge koro jowa masamboro ne otimo 844 to samoro ne okutima boro. Yeah. Koro wang'ni to koro mawan gi CBE ni koro dhi bedo ne matek. Gidong gi igni ariyo. Mane gima very important madwani bende wako ka. Nitiere igni ariyo modong. Then for 844 is bit of phased out. Ma it's either this year kara next year. Maka oketime to kaka dhitime onge. Ija 844 mane otidwa timo klasa boro. Koro idok mane CBC penj ka klasa 3. Koro ng'ama nigi lek gi geno gi gombo nyaka chaka igani. Igani kata iga manyien. Okay. Come on. En saa 2:44 mar okinyi wayudo ote Nyakwaramogi ma en twak moyiedhi okinyi ma kawuono Ramogi Radio ka chunje luo. Waloko tanga kidogo tu mondo mi wane kaka wanyalo wuoyo kod jowa ahinya ne weche manitiere gi kaka iwinjo ka wacho ni in gi thuolo mar higni 2 kende mondo ikonyri Nyakwaramogi. Kete maraka. Manotimore odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich abich tarik 23 dwe mar achiel higa 2026. En odiochieng' ma 23 e higani kod ndalo 342 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa 2014 doho more pacho kaendi nong'ado buch twech mar higni 7 ne jo-Somali moko 24 mane oyudo donjnegi ketho matemo ndhiyo meli moro, ketho mane wachore ne gitimo higa 2010. Be ing'eyo na tamalo 25 mag choke mantiere dendi yudore tiendi. Ma en kaluwore gi mbui mar living3.com. Maling'ling mopondo iyango e lela manotimore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Nyakwaramogi, ing'eyo nyakalondo mar Ramogi maromo nade? E kini mar nyasi mar sikuku, nyakalondo mar Ramogi FM kelni promotion mar Changamke Krisi Promotion. Kama in kod thuolo mar bedo jaloch, to mana ka ikete nyakalondo mar Ramogi, kaeto idwoko penjo mayot ma ibiro penji. Wan kod pesa modhuro miloyo e chenro magwa mopogore opogore. Yot mokalo, dimana *236*3#, kaeto iluw kaka ochiki mondo idwok penjo mayot mondo idhi thuolo mar bedo jaloch kawuono. Pari kaka medo tugo, e kaka thuolo mari mar jaloch bende medore. Changamke Krisi Promotion *236*3#, kaeto idonje promotion ni. Tuka itang mana jago mani higni 18 kabi nyime kende ema oyienegi donje promotion ni. Opoda kod BCB license number 0000297. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just a payslip, get a mobile loan of up to 500,000 or an unsecured loan of up to 9 million. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Here we go. Binjari mtokni kata boda wan kod wach maber ni in. Sani koro nitie platform manyien mayangi kendo chulo kindani ma isebedo ka itimo. Machiegni Ewigo wagendere pewa wayangi kendo wachulo tiji matek misiko itimo. Mondo iriri kodwa kawuono gima itimo yot mokalo. Bedo na kod obok mag PSV license, good conduct, insurance mopuodhi, ID kod logbook mari. Wabiro pudhi monge chiedh nadi moro amora. Riemb seche ma idwaro kendo yudo commission kaka driver maber. Download Wigo app kawuono e Google Play Store kata App Store. Benyalo ndiko ote machuok ni Wigo kasto iro namba mar 20425. Wigo. Here we go. Mana kamano Nyakwaramogi Jwang' wabiro kawo simbe jopiny ka gimbe gi penjo kamoro dwaje kamoro thuolo koro en mari ka mondi wacha kodwa ka. Erokamano Nyamorin Kemunto ka ni Kisumo wacho ni good morning VOJ, the guest is going to change so many people's lives. Whoever wants to register for KCSE and KCP have only 2 years to do so. The system rumo, let them take advantage of the 2-year period. Erokamano ahinya kuom mutimo kamano. Machielo kaende wacho ni Maka Juma
kiketo Nyasaye mbele to kara duto nyalore. Amor gi wendo ma in go e studio kanyo. Akonye mana lamo Nyasaye mondo lekne ochop kare. Ma Kochola Amos Babadori kawuok Kisii wacho kamano. Amor mar winjo Jalala Kanyada. Oparo na chandruok na ne timo KCSE 20 years to KCP kendo ne ayudo C+. Sani atimo masters Loyola University Chicago School of Law. Wago ne Nyasaye erokamano. Thank you so much. Erokamano ahinya kuom mote mari kendi. Jakubuyo yaore. That guy is a good parcel and an inspiration to many. We should emulate. Ogolo doke itwa kaka Uganda. Nyinga en Joseph Omondi mar Londiani nene kamano. Okay. Maoka kiani en ngawa ka to kindiko na nyingi kam. Mosna wudala no. Kik chunye tho to chance nitie kata mana jo mane oweyo rich legacy ne gin jo BD kendo kod strong IQ mar control paro. Joma focused ok giduok keto piem kod joma ne piny kendo joma temo mako bede jowadgi. Nyasaye ting'o gi mbele zaidi. Joma opong'o chunygi paro maricho kod mirima gi jowadgi kisiri to iduoko piny. Ere kaka ne navigate between dwaro ma pile pile ne family kod somo. An engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi, Jamaguje Kanyada East. Penjo kamano. Oyaore. Oyaore kanyo vyoje. Oyaore machigni? Ochieng' Bob Odoseng. Bob machigni ne yamo. Erokamano, winjo kaka jalo wuoyo kendo winjo ka gino ber matek, lakini vyoje isomo ber. Kata koro no onge le, kata koro ne osome, lakini kata kopo no bimana kata mane e buche moko mati wacho ne chamagi. Ingeni gimo bikone ne we urungane bendo ene mobedo no karantene ne ongeni osomo. Chieng' moro ka gimoro donjo kata kaka sani okingeni wabe voter registration. Ibiro pokane ko yude kata odhi otimo gimo matin ti wacho ne ang'ane odhi otemo kanyo kete nano ko ufaulu. Seche ufaulu no oyudo tongulo ne moro. Ko weni nyaki wacho ne ana somo mondo chieng' moro ayud tich. Somo yudo kaka resomo gima ber. Koro gima nadwa penje chal kama. Ngene seche mano somo to no tiyo tijene. Kendo somo to dhi e klas. E sechegi gik mage mane richone kata mane beyo ne kana e sechegi no dhi nikech nitiere seche kaka an ngene sani andalo. King'e ka puro atimo achiel ariyo en seche go dwa nadhi e skul. Ka to notimo ga nang'o. Okay. Hello. Oyaore. Maramogi. Maramogi? Maramogi? Machigni? Miguna. Miguna machigni? Awacho ni ya. Man is a good inspiration. An natimo KCP privately 1990. Man ayudo 500 and something. Dirego ne max gik me abiriyo gi wiye. Yes. Koro pesa emano tamre mana bigo mbele, but nasomo privately. Kane an housemaid. Ne an houseboy, atiyo weche mag ot at the same time asomo. Nyalore. Never give up. Never give up. Nyalore. Amen. Erokamano. Oyaore. Oyaore beta. Machigni? Luongani cha bebe da kindu be. Oh, jowa. Hello. Maramogi? Maramogi yaore. Hello, vyoje. Oyaore. Oyaore urukanyo. Machigni ne yamo? Yes, mailo sugi muri suda sembo. Hata ami mana kwana lupochi paka medo mana ding neni mondo bele nini duke matinde goloji oko. Fume matinde goloji oko. Kuro kichunye chibi. Bebe gichunye engo no. Erokamano. Maramogi? Oyaore. Oyaore ni mabechuma. Oyaore machigni tenda? Yes, mosna window. Ukaw mos? Iloso go mos digaro Land Cruiser. Achako winjo twak gi tiende. Kendo twak makuno ni okelo geno moro achiel ne jar mabende chunye nyalo bedo ni weche mag somo kata medruok. Okay, gima bende wanyalo wacho kata mondo mi waji oganda kaluwore gi twak makawuono. Naneno lendo moro ma chuok chien kocha kaluwore gi weche mag somo kayudo ka ng'ama wuoro maduong' bende ochako dok e skul motimo nyaka penj gi wuode.
ma kelo geno moro machielo kaluwore kaka bwana gowuoyo ne onge giko mar somo. Ka ng'ato dwaro nosom to kungo kaw kilo kete pache kod chunye mondo chop dwache. To ka chuny ng'ato tho nikech oneno ni mbesene oseyombe kata obedo nade to ok oyud gino modwaro. Omiyo miye puoch gi pak ni obed gi otegno to mi chunye odhi nyime. To wan gi geno koketo Nyasaye mbele kod jogo mamoko mabende domedore to nyalo geno. Kwa mfano kaka an Amos Digaro, an gi lek kendo an gi geno mi agombo ni mondo abed jalendo nikech adhi mbele gi tiegruok mondo mi chieng' moro achope ling'any ma VOJ gini bende nitie. Ok nawit geno nikech mana achiel kuom gigo mabeyo ma ka ng'ato obedo go ngima inyalo achieve your goal. Erokamano duto ne jo Kenya duto ubed gi kod geno ni gimoro amora nyalore ka Nyasaye nitie. Ma Amos Digaro Land Cruiser. Okay. Hello. Musenya. Dakika odong' 5 kende nyakwara mogi chopo kanyo saa 3 mar okinyi weche manyien adimba e nyakalondo mar Ramogi. Hello, Ramogi. Maramogi? Hello, Ramogi? VOJ amor gi puonj mawendo miyowa kanyo Felix Oyombe mar Gema Sumbi erokamano ahinya Respa Nyango ka Oksuba North. Aneno ote marikaendi Nixon Aumuja Gongo kani komaro kwacho ni VOJ puonj gi pak ne Jojo Kumu kuom dok e skul kendo timo penj okogima yot puonj gi pak ne wendo man gi studio kanyo erokamano ahinya VOJ an bende na gombo somo to kata kamano nitie weche moko mag piny manomona somo. Ere kaka ne okodonje obadho mar influence mag jomadongo be kare holorega. Erokamano. Adwa ni duok penjo go George. Erokamano VOJ. Aduok erokamano yo nikech ng'eny gi en puoch gi pak. Omiyo aduok ni erokamano kamoro mar gintiere nyikwara mogi. Achako gi mar influence ni. Ing'eyo ni kisebedo jomadongo to uyudo kamoro nyalo bede kugo mbaka u. Kendo koro nyalo kata dhi ajua gik mang'eny gi. But an nawacho ni nang'eyo gima dwaro. Keche kane dina bed ni odhiamba bedo kamoro kata atimo weche moko deno katimo gini. Koro ming'eyo mna kaka idoj gigi nikech kata mana ng'ama mongo be nyalo bedo influenced mawe gima inyalo nyiso weche mang'eny kabisa miwe gima ne timo kiketo chunyi titima. Koro en aketo chuny to gi focus ma wacho cha. Koro yudo ko Amos Digaro wacho ka ane mano apana wacho ni watemo penj gi wuoda man London. Yes. Kesh no dhi viral kabisa. Ane mano ma apana mano London kendo mana ko wacho no en aketo chuny kendo geno mana kuom Nyasaye mana ka gi wacho no to gigi ni dhi mana maber. Koro adoko ne jawa erokamano kuom puoch gi pak magi miyono. Tiere nyar Kisumo kanyo. Nitiere jomwacho ne aket Nyasaye mbele Kochola mane ni oko cha matimo loja. Joseph Omondi ma Londiani en pok chipak. Koro nitiere ng'ato penjo ka wach kaka na navigate between family gi gigi. Na se wacho ka endi mokalo ne nyaka family ndi nyaka ket priority. Kechin mari nitiere time ni minyalo timo. Seche ng'eny yotieno ka, seche ng'eny odiochieng'. Kijipanga titimo gigi mitieki. So long as ni se wacho nada dok school kata adwa puro puodho. En maka diwach nada dhi puro puodho. Ok diwe puro puodho nikech timo tije moko. Iti puro puodho ni to tije moko bitang'owa bitimo. Koro en maka itimo gigi nigi mana mbele. Okay. En na bidi mari magoli oko. Nyakwara mogi bro yudo weche manyien adimba lak sadek tabro kaw simbe moko tok weche manyien eka bang'e wana lor twak gi wendo ma wendo okinyi ma kawuono e nyakalondo mari mar Ramogi FM. En sadek wadong' kod achiel kende weche manyien adimba ibro kelno kanyo kod jalendo mari Vincent Otieno kokale dun nyakalondo mar Ramogi FM ka chunjero gi maduong' ahinya eni somo onge giko to gimoro amora ma ikete pachi ni dwani tim manyalo kelo ni dongruok kendo loko piny inyalo Nyakwara mogi. Omiyo kinda mari biro goli oko kiki bed ni nitie obadho moko ma samoro nyalo miyo chunyi koro tho
kasri akasa jiuri ajiwa mana kaka thoromono ineno kaka samoro ochiko tunge to ng'ato dodhi anje gi tielo Yes. to poden me podo kaka okak no bro kai Ko pondo kata me long. Tilewa. Kamo thineno. Hero kamano. Radio Ramogi Karchun Jaluo Radio Ramogi Radio Ramogi Radio Ramogi Karchun Radio Ramogi Radio Karchun Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Radio Ramogi Karchun Jaluo Karchun Jaluo Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Moko kuom jopuonjre mag mbalariany ma Tom Mboya mayudre kaunti ma Bay siro gai maduond busiasa mar ODM Dr. Oburu Oginga kata obed ni pogruok to medo mera jimbore mokalo duond burano kane otelne kod jatendgi Collins Odhiambo bende ne owacho ni Dr. Oburu yudo sir duto margi kendo koro nego bed ni yiene mondo mi koro chwal nyime wach winjruok matiyo kanyakla e kind duond bura mar ODM kod duond busiasa mar UDA. Kane oloso gi jofwambo ma Homa Bay Odhiambo manyoro Odhiambo kata kamano ne owacho ni gin kaka jopuonjre mag mbalariany gin gi siro Dr. Oburu Odinga mondo mi koro los gi Ruto e lo duond bura mar ODM kama bende ne owacho ni jokanyo duto mag duond burano nyaka koro chiw luor ne okenge moseketi. Bende ne owacho ni gisiro lwedo winjruok mar broad-based koluwore kod dongruoge ma sirikal mamalo osetimo e kaunti ma Homa Bay kaachiel kod gwenge moko mayudore e gwenge mag Nyanza. Wan gi mor kod ilo ka waluongo nyithindwa mondo mi waland negi the good gospel mar broad-based government. Waduto wanyalo neno ber ma broad-based government osekelonwa. Chien kachacha ne wawuok wadhi e streets wago koko wating'o sufria makata gimomiyo wating'o sufria ok wang'eyo. But gisani wantiere sirikal ndani kendo wawacho niya wabiro siro sirikand William Samoei Ruto, His Excellency the President. Ka otelnwa gi our party leader, that is Daktari Oburu Odinga. Kaka nyithi school mar Tom Mboya University wase amua ni wang'ni ok wadhi e ndara to wadwa bede mesa kuonde miwache weche mag comrades, kuonde miwache weche mag Kenyans, kuonde miwache weche mag Kenya. Kendo mano e dongruok marwa kaka nyithi school. Ka japuonjre mbalariany no mano Ann Chumbe to ne owacho ni koro gibiro siro duond burano gitende duond burano kaachiel kod tende duto kama bende ne giwacho ni gibiro wuotho kod achiel kachiel e weche mag siasa kendo koro gibiro dhi nyime gi siro lwedo jatend piny Kenya William Ruto. Wan gi mor kod ilo ka waluongo nyithindwa mondo mi waland negi the good gospel mar broad-based government. Waduto wanyalo neno ber ma broad-based government osekelonwa. Chien kachacha ne wawuok wadhi e streets wago koko wating'o sufria makata gimomiyo wating'o sufria ok wang'eyo. Komachielo en ni odialo bucha mamalo e kaunti ma Siaya odiochieng' ma kawuono geno mar biro dhi golo ng'eto e wi kaponi japuonj e mbalariany ma Jaramogi Oginga Odinga manongire Francis Ang'awa Okere kod ji mamoko ariyo mane omak gigo e wi buch nek ma itudo gi godo ibiro we thuolo gi bond kata oyo. Ngire Ang'awa jakom mar dhowedhe e kaunti ma Siaya mano Meshak Ndiege Okuku kaachiel kod Joash Odhiambo Ongoro osebedo ka odinege osebedo oda twech kata oda ng'ech ma Siaya GK chakre wuok tich mar jumani e kina bende jang'ad bura David Kimei ne otuono gi bond ma bende ne gikwayo ne gidhi e doho chieng' wuok tich tarik 19 mar dweni mondo mi koro ne giket kwayo e wach nek ma itudo gi godo no nek mar Dennis Ambrose Achieng' obede ne otimore tarik 15 mar dweni e bath ndara ma iluongo ni Gulmin Ougo Maram Road e Nyagunda sublocation South Sakwa mayudore Nyaguda sublocation e South Sakwa
e sub-county ma Bondo e county ma Siaya. Kata kamano giduto ne gidagi ketho manitudo gigo bach ma bende omiyo kinde megi ne oro kwayo mondo mi ne chiw negi bond. Kwayo ma bende ne oduog okwed mokalo gi jabin buche e od yalo burano kolure kod arita mar joneno e bura makamano. Jonyuol mag jopuonjre mag jograde 10 ma pod okwamo e mier gi nyithindo nikech onge mar school fees gi uniform koro nyiso fuong'ruok ma gin godo sani kolure kod lendo manyogol gi jatend piny Kenya William Ruto odiochieng' manyoro. Jatend piny Ruto nyogolo chik mondo mi jopuonjre duto mane onego beni donje senior school odonji ka ochakore chieng' ma kawuono kata bed ni gionge kod school fees gi uniform. Ruto nyiso jotend loch nanga mondo mi koro ketie tim chik machalo kamano mar neno nyithindo duto odonje sikul. E kar dak ma ongohore ma Obunga mayudore e boma ma Kisumu, janyuol orwako mokalo chik machalo kamano ka koro giwacho ni okelonegi fuong'ruok maduong' mokalo ka Agnes Akinyi bende en janyuol mane okwamo kod nyathi e dhot ma nyathi ma bende yande ne okalo maber koro lero chandruoge mosebedo ka okale motelo lendo manyo jatend piny William Ruto nyogolo odiochieng' manyoro. Nyathina pok odhi skul nikech ok anyal nyathi perform maber. Koro Nyasaye nokonyo ma wanyalo yudo matin mo ka wadwa wene ka wanyalo dhi skul to inyalo yienwa kata mondo nyathi odonji, lakini ok nonyalre kaluwore gi dwaro mar skul, ok ne wanyalo. Koro nyathi kaka nodhi gi wuon gi skul ne gichako giduogo nodwoke gin mondo gibi giduoke gik modong' mondo gitieke te ka gi nyathi bedi gi nyalo mar donje skul. Fees en 53,000. Uniform nong'isi gin 26,000. Sirikal to nyalo tim mano ber ka sirikal nyithindo dhi skul te to mano gima ber ma konyo kata kaka jonyuol en gima ber ahinya nikech dipo ka gikonyo wan jomoko wa support mondo nyithindo dhi skul. Magi timore ka bende MCA ma West Game Mano Susan Okwiri be koro jo sirikal mamalo mondo mi koro ket ler ne jopiny e wi keto tim lai manyien mar somo mar CBE. Nyoloso gi jopiny boma ma Siaya kama bende jatelo no nyo yie ni kata gin gi jotelo moyier pod ok gin kod ng'eyo moro amora kotenore kod lai manyien mar somo mar CBE no ahinya to e kindegi ma koro jopuonjre donjo e grade mar 10. George Amolo gi ler mathoth e wach ni koko e kaunti ma Siaya. Kano wuoyo boma ma Siaya, Mikael Susan Okwiri noywak ni kata mana gin kaka jotelo ema ok giwinj malong'o lai manyien mar somo mar CBE no ero. Kindly the issue of education, we have a new system of the CBC. Even if you ask me right now, I cannot explain. We are really requesting for the government to come down and explain to us all about the CBC thing. Oluwo ni kata yo manyocha noluong godo moko kuom jopuonjre sikunde mag senior school go eko, bende thoth jonyuol pod ok winj malong'o. Right now, people are going to grade 10. We don't even understand. We see you've gotten a letter from South Nyanza Day School. We don't understand whether STEM or what. We are really requesting the government to come down and explain to the common wananchi what CBC is. To kopogore gi weche mag lai mar somo mar CBE no ero, Mikael Susan Okwiri bende oywak ni onego yiene piny owacho mag counties mondo dhi adhiya nyime gi chiwo omwom mag bursaries ka oywak ni bursaries mag NGCDF to kod mag National Government Affirmative Action Fund kata NGAF okoromo. Right now, we even fear being at home as the elected leaders. You wake up every morning, we only have 2 bursaries, that yours for the national, for the NGAF, and for the Wabungis. We as the MC of the county, we don't have the bursary. Ne Radio Ramogi County ma Siaya, and George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. MCA Makochia Ward medre kar chung od bura marangwe county ma Bay Michael Ojala Nyangi okwedo mokalo tim majonjore moko ne omuko kendo kwalo teini makelo ler e chiro ma Omoya gino bende koro miyo chiro no odonge mudho. Nyangi wacho ni teini mabende negiketo e chiro no ma Omoya osebedo ka koro konyo johala e chiro no kendo koro johala go ne osebedo ka koro kwayogi kata ne osebedo ka ywago rochruok mar arita motelo ne gin chwalo ne giteche makamago. Kata kamano achije moko ne odhi e chiro no ma omuko kendo ma ochuo lal miru koteini go gino bende koro sani oweyo chiro no ma Omoya ka odonge mudho mandiwa mokalo kendo koro johala ni kod pek. Jatelo no kata kamano kwedo mokalo tim machalo kamano ka wacho ni en tim maduoko gweng' chien
kendo koro nyalo miyo arita kwe bende bedo maweth e gwenge makono. Ne okwayo ruoth ma orito alwora makanyo kaachiel kod apisa mag obila mawuok Rangwe mondo mi koro tim nonro matut mar mako achije duto ma itudo kod tim machalo kamano. An kaka MCA na tiyo matek mowaketo solar lights e chiro mondo chiw gino ni security light. To nitie maliel gi moko mok liel. Koro achije moko mayutho bukore modhi obiro gi grinder mong'ado go poles manoting'o solars go ma iuso ne joma thetho. To I'm told sani kendo asegocho ne chief ng'isano osetimo inquiry moyudo ni jakom machiro nitiere sama nitimo mano, watchman omoyo ndiko watchman abich ta nitiere sama gitimo mano kendo gineno, to gi jomoko mabe osedhiri chief mo oyie ni mano notimore. Omiyo kaka the area MCA akwayo police moso mane omoya ni those people must be soon be no ujube no sem makgi akia omiyo gideko kodgi akwane jogo should be arrested with immediate effect nikech mano chik kendo achiel kuom jatelo mano gimoka nyal yie ni ng'ato solar light ma county government otiye gi pesa mondo okonjo piny mine mauso to gidhi gi ng'ato kata kobed mane solar light moro nok ti pol nok nyalo ng'ani nikech inyal dhi man solar light machielo ikete wiye. But kata mana for the last 2 weeks the county government osechako timo service ne solar light smoke tea. Koro ka jomoko ng'ato dhi ng'ado solar light ni kata omiyo jomoko mondo odhi othedhi mano gima pedo kabisa. Omiyo joma notimo timno mar involved must be arrested as soon as possible. Bedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Giko weche manyien adimba nyakwara mokanya gin mago motuche kor gwenge watudre kang'o romo saa 7 ne weche mok manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Mana kama naonye kwa mkwa juangani kanyo saa 3:11 marukinyi masani weche mbuku manyena dimba biro ni saa 7 marudi ching saa 4 saa 7 uchel weche manyena yo machuok saa 8 chiko yo machuok kendo 11 12 yo machuok kara kamano 10 kaachiel kod saa 1 gi saa 3 otieno wanayud weche manyena dimba kaka gimedo choponwa e odwa mar ka weche manyien e redio Ramogi kar chuny jaluo en saa 3:12 wendo mara podango ka Endex Scholar wachini kudos to brother George Waterbrain Enoch Scholar Junior ka wuok Nyabondo Plateau wacho kamano e ote mare poj gi pak maka jumane wendo ogolo deke ito gandawa ero kamana enyam anyanga mako pio penjo ni no se duoko chon ere kako balance weche mag somo gi weche mag familia oseduoko chon osiepa kadipo nitiere kamoro mane okomulo manyien mawendo migomuno mul teminyalo wachonwa kantie mano osemulo onge tiende nuoyo mondo wakony sa nona birio ariyo nono chiko chika biri abirio nona biri adek adek ochiko nono adek ma en Ramogi Radio kar chuny jaluo tilo makama osir maber ahinya kod bengi migeno mar Cooperative Bank. Sani koro jakwa Ramogi ka dipo ni nitie kod yuto ni moro kanyo to diheri yaw account Coop Bank mi yot matimo kamano yaw Coop Salary Account account mayot yao ibedo mana kod original ID kod kata kod copy mare ichopo nyaka e branch man machiegni kodi king'ang'ongo ma osechopo higa mar 18 kadhi nyime ine mwadwaro ni yaw account ni to in gi yuto moro ma ing'eyo ni dwe ka dwe nyaka bini ine mawuoyo kodi okinyi makawuono inyalo yaw account ni pare ni yawe nono maonge chudo moro amora ibiro miyi kata debit card ma inyalo tiyogo lodho pesa kata timo chenro ma opogore mag kadi wiki kwil ni to ber mage ma account biro go yudo pesa ni samachon inyalo yudo nyaka hola machopo $1,000,000 hola machopo nyaka $1,000,000 bende onge pesa moro mibiro dwar ni nyaka donge account ni mar minimum operating balance en 0 account maintenance charges ka bende onge kendo kada mana ka en osachi makalo kanyo kijamiso dwe processing fee en gima koro onge aito bende chudo bende timoni e yo mayot mokalo ma en ber makende ma Coop Bank sani koro kelno oganda jo Kenya dudute ma wacho kanyo ni bila kiulizo yud kata unsecured personal loans mana kokalo kuom account mari molo ni Coop Salary Account kumano tim kinda ya account kod Coop Bank abro ng'isi anena mathoth ewi Coop Personal Loan kaachiel kod Coop
mobile loan kaka inyalo yudo gi. Ng'eyo ni dwe mokwongo ka higa chakore onyalo bedo school fees mimanyo, onyalo bedo wach ni moro momoko kamoro tidwa ni ikonyri. Coopbank ema nitie kod duoko gi kaka inyalo konyri e yo mayot mokalo. En 3:14 mar okinyi masani. Maramogi oyawre oyawre machiegni kamani engani Jo Donington Lambo machiegni Jo Oyambo Jojo Lambo machiegni. Yes, anatumika Kisumu. Victor angima George Mosepa na kalgi mara ndende. Okay. Ndio yeye penye ongege makamoro. Ana hiyo namba timu page 1992. Ta pesa ndio kama kana ndonga join secondary banya chaka doka homo kende class 7 na timu kende 94% chako tama kulenga rapozi. Juu na bado dala 15 years na bado vikoni limaro ni kunda ngwan. Karomo na 2010 na decide madoke class na bado high school kende na timu crazy na yodo C9. Congratulations. Yes. Kendo time ya family. So kina Georgia Timona is very possible. I would encourage you to manoko. Ni ongenga maduong Mohingo School. Ongenga maduong Mohingo School. Yes, no age is bigger than education. Na lure na bana bebe bebe ni asebuge nga maduong, but it is possible. In fact, anapelede ka onge somo joturuwa, ngina wa onge. Wapar gik majo freedom fighters loke da nemo kongo na nifua. Dior. Ka asto kodi kuoche. Kamana Victor, kwa hiyo mudikila. Yes. Bikuwa kodi namba usipa na ndo watu rekodi. Mkifaido kaungani kodi line of life ndo wasikala experience na chali. Ero kamano. Jojo Lambo wadi ya lego kawo god kwa kadaba. Ero kamano enya. Yes. Aya. Oya orera mugi. Oya ore telo. Anangama kupi uru ko tuma na woda rodo woda. Amor kulusip na no. Ndo ana meno jiwene nitie jomoko mabende wacho ni gino kinyal kaidu ka gino nyani koro an wana bane wango meya mondo koro ong'e ne kaka onya timo mondo gol ne jomoko nitie ka mondo odhiyo timo kamano. Okay. Oyawre ahinya. Iluonge ni ng'atelo. Ma janyuol yudo kar to ite ne oko kata Boniface omo wuda wasi ja counseling student ana Naivasha ka iwinjo. Asiro owadwa no ito gi mama jo Iberia paka chiel ma wacho ni yie mondo gibaongo bedi en bende ndo penji ni gimongo nyaka bed dala na ka. Koro atuo ni mondo tim kinda ng'ata ban oko ma okoso yie gimoro baro nyalo timo onge somo katiti. Okay. Pole sana. Somo onge giko. Inyalo somo nyakiti. Jarieko moro no wacho ni somo gik mana ka ng'ato osenindo. Nindo mar ng'ato kata tho mar ng'ato e giko mar somo. Pile ka pile dak mar ngima dhano e bwo piny ka nitie gima nyien ma wendo manyaka ipuonjri pile ka pile. Dakika ka dakika, saa ka saa. Erokamano ahinya. Maramogi? Hello. Oyawre Mr. Juma. Machiegni? Apako ginene kinda ma jatelo no nigo. To kwaya system mar 844 ni rumo. To somo kata certificate mar O level mar form 4. Ogima duong kabisa e ngima mar dhano. Okonyo mang'eny ahinya. Koro kwaya ni dhano moro mane yo moro kata yo machielo otame bedo gi certificate ni. Odhi register privately. Mondo jubed gi certificates, gibo bedo joma instrumental, joma useful, kata boards mag schools, gibo bedo gi kony kata mna kidwa ndiki kata bedo mna driver e counties gi. Nyaki bed gi gino, mano in basic. Kwa joga jana gidhi adhi yuago pesa no gi enroll sani kapod ji enroll mondo gidhi gitim penj no. Otherwise apako nyieno, apako ng'ama nojiwe be moro manen olugor cha be. Emano jiwe amor kod gae nyasa ugwedhi. Erokamano. Maramogi? Hello. Oyawre maga Juma. Machiegni ne amo? Happy New Year. Happy New Year telo. Mos na wendo baba. Okaw mos.
ayara daga boye jam to bari tubuka mokuongo agone jojero kamano kuom bedo gi chir an mana gi pinje ariyo en gi lek matek kabisa mar tiegruok kendo mar bedo gi certificate e sama nosomo nen gi target mar yudo kata mana A kata B kana oduogo yudo result e dini bende nobuoge kaka ng'ama nen gi lek mar yudo degree e gine duoko moro maber. En mar ariyo e lekni mar bedo gi certificate ni debed ni en gi gombo moro mar chunge siasa kata nitie gimoro mane geng'e kuno ni nyaka bed gi certificate mar form 4 ni. Okay. Hello, oyawre. Yawai. Otieno jawai machiegni. Nikiwinjo? Yes. Onge maber ka somo. Ndalo ma nitie bwana mano somo kode. Nanto hata habari kabisa na yeye mwenye karibu MP. So nari ambaye Talamau County. Ndio ibende ke county ndio mnasema. Certificate na form 4. Kwa hiyo certificate na form 4 ni sema kuna mkono boda. Para con la boda. Pero no certificate na form 4. Kwa hiyo ndiki kama mara serikali kae. Kadi kama kwa mimi kile certificate na form 4 okunyandi ke driving, ke bele ngao, ke driving license I mean. Okunyandi iki. So kita kabisa certificate bari sasa kama duong. Kita ngiso mo kile boda boda ni certificate yeye. Sama na boda boda certificate ala form 4. Yemo kile kama kama ni certificate form 4. Wa kare beri di tere da license ka te yin ngame wa tani ya to buri ba no yin kan no men di ko di so mo to bari fast. Ero kama na yenya. Musenya mara moge. Pole sana. George winjo kaka ji wuoyo kendo ji thothne jiwo mana wach ma ikelo no kinyi makawuono. Yes. Nitiere ote moko kama dwana som Mosna Wood County no, I'm proud of him. Walemo ne ni Nyasaye mede yao ne yore ne duto te. Somo ber, ene mwandu kata investment kende mangato ok nyal mai. Wadogure sikul, wasom kapod wanyalo. Duonde bere gi radio presentation di. Oparo na mana de leta gao Patrobas. Very strong and authoritative voice. I concur. Oyola kiasa. Mano ja ndewa. Moroka endi luongni Albert Odhiambo. Pogi pak ne wendo ma ingo studio kanyo. Ma is the most important conversation on radio ma winjo kawuono ero kama nenya. Oyawre mathoth ne George. Otimo gima ji mang'eny remga timo ero kama nenya kumote kanyo. Jeremy Odhiambo pogi pak ne wendo ma ingo studio kanyo ero kama nenya. Maka jomo oyawre. Nyinga en Tobias Jonyo. Mosna Wood Luono. Awinji maber kan siaya. Timo gima ngima kendo gima mokalo. Good morning, brother. This is a good interview going on. Very encouraging, and I have gathered a group of people listening to it. Very encouraging. Life is a journey. Better such interviews than politics. Nyinga en Jafeth Ojejo Jakabondo. Wacho kamano. Ni opogore gi siasa ichiwo twak mangima mapoko dwarone. Ero kamano enyam. Waziri John Badi winjo radio kaeneyo. Manyiga waziri wach moro ka mar pesa madhine counties wa gi weche mamoko. Kata kamano ing'isa ni kawuono un gi waziri mar transport gi infrastructure mabende udhigo e weche mag dongruok e piny Luo kocha. Kawuono ni endi ka iwacho na kanyo dhi yawo ndara mawuok Sindo Nyabera Road. Okay, National Treasury CS John Badi kaibro kanyo kod Davis Chirchir launch mar gedo mar ndara ma ok Sindo kadhi Nyabera kawuono ni. Okay, waziri abromanyi mondi wuoye gi jopiny. Moroka wacho ni an Enoch Scholar Junior Nyabondo Plateau. Kudos to brother George, what a brain. Asante sana. Wach minyalo wacho kokalo kuom simbe ma wanok ma wamako go e kabange wach mari mogik George. Ero kamano VOJ. Amor gi weche ma jo nyikwara mogi wacho. Poch gi pak magichiwo. Kendo ng'ato nikani George Olambo. Emba neno ka giman ma kaleno chalo gi mara.
chido kono penjo noyo nyonya noya at long last do the register kinotimo penj. Yes. Okaw my hearty congratulations. Kenda lemo ne kabisa namba nange na ngishiu angne watude kode. Okay. Jaka tumaro jo ward ni bang'eyo en bende opogo yo mana ka wagolo doke ite. Koro konya mana lando injili ni mondo jowo dok school. Ngato miwa ka endi jo Ibrania apaga chiel ang alia som mawuyo kum yie. Kasto nitire ngato kana boja Jamtumba ma Kisumu. Result mana yudo ni omora kinado konya sero kanu komea na koni kana chako ni nyithinda no wona kane giwinjo grand trupe ni iye maonge dala waka kikabigo but gimoro mana nyalo biro kot manya sose mione adokero kamano kenda mor kode ke chawinjo komer omoro bende oganda luo ochako wacho kandi koso ni an gi lek moro siasa ka ma no koro diam ka wesane to bende ngeni kidhi wuoth to nyaka iluok lepi nyaka twang lewni kidwan joteri wuoth koro maybe matemo ga twango lewni to kanyalo wacho ni an gi lek moro kamano koro gima timore wadwa Makajuma yes ne dhire mawango dhie ni kaluo emo gi okwati gi nase temo research mero ne gi temore egwenge mamoko to wan ji okaw dhier keto mbele ni samang dhi class samang dhi ge jua kali kiduogo tiol mok nyal timo mok nyal somo book and bendo kan ka mda chwadi mondo ge school but an ka mda jiuji ngato man gi chuny madok ibro dok makata endum na kesh tibete mangowa timo dok wache wach moro kiyiena Makajuma kana tiyo Kenyatta ne nitiere ginene mare sirkal mar barobarni adoni bibede komne nikech anoka kamera ni okumaki maber nyakora mogi wadon mana nguke matin ok ni koro wawe twak oyo adoni mono kamera moro ka omake maka maber ko jiwo ganda luo abigi chunga bede kone osainya en kanyo saa 3:28 mar okinyi ma kawuono wendo na podan go e studio ka wagomba ka wang'iyo weche mag ndalo somo wajiwore kaka oganda Albert ayudo ote Amerika abro mi gimidwaro no abiro mi gimidwaro bang'e sani pod wane class Radio Ramogi Karchu Radio Ramogi Polo kormari dia nyime ni temo lero wach moro gima temo wacho dire mana tiyo Kenyatta National Hospital sirkal mar barobar a Minister of Health can be divided into two ne nitiere public health medical services mano bedo headed gi Minister Beth Mugo Professor Nyang'nyong'o koro kana tiyo Kenyatta nwaneno ji mang'eny kaka angware ka biro manyo tich Kenyatta kane gibiro to gitima gina form force kigi okay to idhi ndiko gi kunde moko machalo kaka kito jo yuecho kanyo to ka gikudhiambo to gine class gisomo kech Kenyatta itiyo gi hours ti joma donjo kinyi wuok sabor joma donjo sabor wuok godhiambo kono dhi oketgi e positions ma ginyalo wuok to gidhi somo godhiambo samo wiko ni kito Kenyatta sani idhiro ka jogo kiyuch sani ne gidhi gisomo sani gine administrators gine kidhi cash points gine midhi yudogie moko no dhi timo nyaka nursing to wan jowa kano biro ka tuinjo ka giduogi wacho ni kano nyisgi ni gidog school gidhi form 4 poko somo koro kene ka ibiro mondo idog school to oge gimengi lweti to ng'ato chalo gimochulo ng'acha fee modogoro ng'owa school by the end of the month nyaka ng'ano gimo madogoro dala mochulo do fee be koro mae makela wacho ni jowa dhiere manyo jowa kasto gi leadership pok wayudo maber manyalo ng'ado ne jowa rieko maber kaka onego jowa tim but jowa to nigi thuolo kendo gin gidwaro gigombo matimo gik ma ji onego bed timo e piny ka okay kamano wach mari mogik minyalo weyo godo jo winjo mane winjo ote ma in go
kakisejiwano ni onge gima ok nyalre mana kiketo sinani e gimidwari ni wuon kaka ng'ama dhano. Koro maka Juma ok abiro ka kende mar jiwo jodongo kende kata people who are aged. Wan gi nyithindo mo e school kata gi form 2 form 3 to ling dala kanyo. Onego ng'e kane fiyo tame omany pesa moro odhi o enroll godo to som privately. Kech yudo pesa ma ng'ato nyalo en go nyalo mang'oma ok nyal tame. Nyalo dhir ng'ato mi ti enroll godo koro imanyo ka isomo mondo idhi tim penj. Kik nyathi moro amora we skul moko timo penj. Nikech ka kitimo penj to in genyruok mana ka wasewacho kacha ni 844 system ni en odhi. Don't you need 2 years to dhi. And ibedo ni ng'ama notimo 844 ni tim somo bang 844. Chune no bodo gi class 8 class 3 ema dhi time registration. Ma ng'eyo ni ok bibedo mayot. Koro akwayo oganda wa ni giket maine somo. Kendo gi nyithindo ma wan godo waket mondo somo. Gini chalo relay ng'wech michiwe kede. Kichiwo kede mar poverty ni nyathini nyaka nyikwai dhi bedo gang'o dhi bedo jomodhier. Tema ne loso ng'wech. Relay ni nitiere ng'ama kono ang'eyo nwa miyo kede ng'e dhi loso ng'wech kata oyom na goro. Koro miyo kata iyom na goro nokisomo to yie mondo item mondo nyithindi otiek ng'wech maber. Mondo nyikwai koro kik bede chandruok mane nitiere cha. Yes. Thothne winjo ka janyuol ng'iso nyathini an achopo ka tadwa ni in gimane ikadh kama naweyego ni. That is it. Mane wach. Erokamano nya George kuom go kodwa mbaka okinyi ma kawuono. Ageno ni wabro medo wuoyo, wabro medo engage jowa mondo ber moro amora manitiere waneno kaka wanyalo timo. Nikech dwaro maduong' en ni achiel kuom rieko ma ng'ato nyalo miyo wadgi kata wach minyalo ng'ado ne wadu en mana rieko. Samoro ok onyal bedo fedha to king'ado ne ng'ato rieko kaka onyalo konyore bende ber ndi mane wach. Ber aduwa. Erokamano ahinya kuom thuolo mari mosa nya gi wuoth mar abora kibiro bore City Kameja ka. Erokamano. Koro katieko ido moso jodala. Adwa ni ing'e ni an ka. Adwa ni ing'e ni an ka kendo abiro mondo mi ajiw jowa. Yes. Adwa moso nitiere baba pod ngima jaduong' Jono Kumu giluonge na Mboka. Embe ne dala kanyo ero. Embare no winyo na ni wan kodi godhiambo. Ok apano pamani gino bedo recorded. Gini ni live. En live. Yeah, to gi jowa ma Junction Kodoyo giket kwe kabisa Junction Kodoyo kanyo. Kijo sebedo kama very busy. Mine wani kanyo go wala. Nyithiere wani kanyo, yuoth ni kanyo madhi mbeta. Koro giket kwe gitima tek kabisa. Ng'ato ka ng'ato kaw gire mo tiyo ne. En kwe nikech gik manotimore higa mokalo chien cha koso ma. Yeah, ma kata mago. Kik chak timre kendo jo chaputh manyien higa ni. Okay. Kendo ok daga we moka duoko erokamano jo Westward marito kaka jakom mar ODM to gi jatenda Peter Pondo Kaluma kaka county chairman gi Her Excellency the governor Gladys Atinya Senawanga murito nwa county ne kendo rito nwa chama kaka national chairman gi tia matek ka kwe nitie e kanyo thino with school kendo ing'e ni wach mar ODM ne omako Nyanza kucho. Koro ka ok odhi bed gi kwe maber to kata nyithindo bende chunye chando e school. Kamano affect ka ok affect to nitie yo momo affect godo. Okay. Kamano. Erokamano ahinya. Aduogero kamano maka Juma. Penye mane chanda ni to sama ne dok e school to baba une wacho nang'o? Nyathina somo. Mama kano tho higa mokalo nokona ne nyathina indini som aneno ka ni konya mang'eny. Koro no tho kapok atimo gini ka koro setho. Mos. Jaduong' bende mor kode kendo jowa mantie ne bas wete na nyimine na gimor kode nyaka osiepe na mor gi gini. Omiyo adwoko Nyasaye erokamano to imba adwoko ni erokamano kuom miya thuolo ni. Gi Ali Abich wiya ok wil godo because he was the first person manokwongo bedo gi information mar gima notimore ni kendo nokete kama ber miwuoro. Erokamano. Ka nitiere kony moro monyalo konyowa dwa konyogo jowa to timnwa nikech chun utudoru malach wuoyo gi joma gini. Winjo ka Mbari nowacho kaendi ni owinjo gini. Kara mogni gi malich waziri winje. Koro gik ma wawacho gi gin gik monego kete atim. Nyasaye oriti kama ma gintiere umburit nau nyaka chieng' moro nchak konere kendo. Amen. Nyasaye ogwedh nai. Erokamano imbe obed kodi kidok pacho to idog e ruoth
Imosnwa jodala. Erokamano. Erokamano. Nitie osiepna mobno kela ka. En e gari piny ka orita. Iluongo ni Peter Ojala Jakarungu. Okay. Erokamano jaduong'. Imoso Peter Ojala Jakarungu. Adhi mose. Erokamano. Nyasaye ogwedh nai. Erokamano. Thank you. Nyakwaramogi mane mokelo e giko mar twak mbaka mane wan go okinyi ma kawuono ka en saa 3:35 mar okinyi. En saa 3:35 mar okinyi masani. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ibet mos, iwinjo ngolo motiap. Radio Ramogi. Radio Ramogi kar chuny radio. Radio kar chuny Ramogi. Kujipanga na CoBank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted, bills sorted, kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just a payslip, get a mobile loan of up to 500,000 or an unsecured loan of up to 9 million. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Here we go. Binjari mtokni kata boda boda. Wan kod wach maber ni in. Sani koro nitie platform manyien mayangi kendo chulo kindani ma isebedo ka itimo. Machiegni Ewigo. Ewigo wagendore pewa, wayangi kendo wachulo tiji matek misiko itimo. Mondo iriri kodwa kawuono gima itimo yot mokalo. Bedo na kod obok mag PSV license, good conduct, insurance mopuodhi, ID kod logbook mari. Wabiro pudhi monge chiedh nadi moro amora. Riemb seche ma idwaro kendo yudo commission kaka driver maber. Download Wigo app kawuono e Google Play Store kata App Store. Benyalo ndiko ote machuok ni Wigo kasto iro namba mar 20425. Wigo. Here we go. Nyakwaramogi. Ing'eyo nyakalondo mar Ramogi maromo nade? E kini mar nyasi mar sikuku, nyakalondo mar Ramogi FM kelni promotion mar Changamke Krisi promotion. Kama in kod thuolo mar bedo jaloch, to mana ka ikete nyakalondo mar Ramogi, kaeto idwoko penjo mayot ma ibiro penji. Wan kod pesa modhuro miloyo e chenro magwa mopogore opogore. Yot mokalo, dimana *236*3# kaeto iluw kaka ochiki mondo idwok penjo mayot mondo idhi thuolo mar bedo jaloch kawuono. Pari kaka medo tugo e kaka thuolo mari mar bedo jaloch bende medore. Changamke Krisi promotion. This *236*3# kaeto idonje promotion ni. Tuka itang. Mana jago mani igina paka boro kabi nyime kende ema uyeni gidonje promotion ni. Opoda code BCB license number 0000297. Mano timore odiochieng' machal kod mae, higni mathoth mokalo, kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi. Kawuono en chieng' tich abich tarik 23 dwe mar achiel higa 2026. En odiochieng' ma 23 e higani kod ndalo 342 to higani rumo. Odiochieng' machal gi kawuono higa 2014 doho more pacho kaendi nong'ado buch twech mar higni 7 ne jo-Somali moko 24 manoyudo donjnegi ketho matemo ndhiyo meli moro, ketho mane wachore ne gitimo higa 2010. Be ing'eyo na atamalo 25 mag choke mantiere dendi yudore tiendi. Mae en kaluwore gi mbui mar living3.com. Maling'ling mopondo iyango e lela. Mano timore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Daher mar ng'isi ni sani koro bedo kata yudo konyruok ahinya kidwaro kaka dang iyud pesa yot mana kokalo kuom bengi mar Cooperative. Na wacho ni kacha ni kiyawo account mano malongo ni Coop Salary Account. Coop Salary Account sani wan kanyo kod hola minyalo yudi ilongo ni Coop Personal Account, Coop Personal Loan. Inyalo yudo nyaka siling 50,000 nyaka $1,800,000. Pesa mogik mamalo mogik minyalo yudo en $1,800,000. Mathin mogik en siling 50,000. Magi te imi tam mar dweche 96. Par bende ni kiseoro kwayo mari kawo gi mana 48 hours kende, seche 48 kende to ise mana chako neno ber. Kuom mano Nyakwaramogi tim kinda mae sa kikimoki ni giri moro obed weche mag gedo, school fees, idwaro capital moro ikonyri godo, weche mag pesa ng'eny ndi. Daher mar ng'isi ni bila kiulizo CoBank ema nigi duoko. Kuom mano
kidwa ng'eyo mathoth inyalo limo bad bengi mar Coop machiegni kodi to iniyud unsecured personal loan bila kiulizo mana kod Cooperative Bank. Awacho kacha ni pesa mani malo mogik en $1,800,000, mani piny mogik en $50,000. Duto kuom duto bo dweche 96 aito bende loso pesa ni kata mana timo processing banki seoro kwayo mari kao mana seche 48 kende. Donge ber kodi abro ng'isi na ber machielo kokalo kuom Coop Mobile Loan mabede biro yudo e nyakalondo mari mar Ramogi FM saa 3:39 mar okinyi tielo mogik mar Kogwen. Banki ne mano kende bende abro timo dro mara mar waro jaloch mara e chenro machangamkia Chrissy molongo ni Back to School Edition kawuono ni Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi kar chuny Radio kar chuny Ramogi. Ne lendo makuyo, lendo mag ohala, kachiel kod lendo moyedhi ka intie boma ma Oyugis, chop Telacok Merchants Limited mantiere wang' apaya maduong' mar Oyugis Kisumu momanyore gi Oyugis Market. Ka intiere Homa Bay, chop Legacy Plaza ground floor machiegni gi Salama Road. To ka intiere gwenge mag Awendo, chop Ramogi Hair Salon mantiere wang' apaya ma Posta. Kata ywa tole namba mar 070161292 kata 07027 46944. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ngolo ma pinje duto winjo. Benga Ramogi. Gita migwelo matieng' duto morgo. Benga Ramogi. Thum manigi puonj, thum mamulo chuny. Benga Ramogi. Iwacho ni gima ok inyal wacho wang' gi wang', inyalo wacho kokalo e thum. Ningolo mamit mag Benga, nonro mag jothum manogoyogi to kod bands mane gintie, tudri koda Lydia Koth e chenro mar Benga Ramogi, ngeso ka ngeso kochakore saa 5 nyaka saa 7 mar odiochieng'. Benga Ramogi e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Benga Ramogi, Radio Ramogi kar chuny jaluo, nyakwa Ramogi wiki kwil ma okitudi koda Lydia Nyaralego. Mano odiochieng' mano makinyo bro bedo kodi ka obro mi ngolo mago mag Benga e chuny Uganda luo. En saa 3:42 mar okinyi masani. Adek tatu. Ngolo adek maliet saa 3 Kogwen. Furahide. Thum Kaliech wach kapuoyo. Thum Kaliech wach kapuoyo. Kokale Ramogi Radio kar chuny jaluo neno kanyo ka DJ hapana leta mchanganyiko. Hapana leta mchanganyiko DJ Vic. Soro dalawa indube idala laura nyonyo dalawa indube idalawa kanya soro dalawa indube idalawa kanya soro dalawa indube idalawa kanya soro dalawa indube idala laura nyonyo dalawa indube idalawa kanya soro dalawa.
kaka nwawuotho yawa waparo nyikwara mogi kaka nwadonje Kenya waparo nyikwara mogi kaka nwadonje Nyanza waparo nyikwara mogi kaka nwachopo Kisumo pacho mamayo waparo nyikwara mogi kaka nwawuok Juba waparo nyikwara mogi kaka nwawuok Sudan waparo nyikwara mogi kaka nwawuotho yawa waparo nyikwara mogi kaka nwadonje Kenya waparo nyikwara mogi kaka nwadonje Nyanza waparo nyikwara mogi kaka nwachopo Kisumo pacho mamayo Kisumo to dalawa panpaya dalawa Kisumo dalawa panpaya dalawa Kisumo to dalawa Manyata gonda dalawa Kisumo dalawa panpaya dalawa Kisumo to dalawa Wanturego dalawa Kisumo dalawa panpaya dalawa Kisumo to dalawa Konaleto dalawa Kisumo dalawa panpaya dalawa Mondo iyud hola mayot ahinya kokalo kuom Coop Mobile Loan inyalo holo kind siling 1,000 nyaka siling $500,000. Pesa matin mogik en 1,000, mamalo mogik en $500,000. Parni recovery inyalo tim iyiero kendi bang' dwe achiel, dweche ariyo kata dweche adek. Mobilon ok dwa security mora mora. Mobilon kidwa kawo gi Coop Bank ok bi kwai security mora mora. Koro bila kiulizo inyalo yudo yo mayot mokalo. Bengi mar Coop itayo kod chike moketi kod Central Bank of Kenya. Kuom mano kik imoki to yo nitiere mana kokalo kuom bengi mar Coop Bank. Ne wadoyo to wakeyo baba Ne wadoyo to wakeyo baba Watiyo matek joka nyana Nyandwat nyaka milambo Watiyo matek joka nyana Nyandwat nyaka milambo Waparo kaka ne wan baba Waparo kaka ne wan baba Ne walupo to wapuro baba Ne walupo to wapuro baba Wagolo kodhi kendo akomo baba Wagolo kodhi kendo akomo baba Ne wadoyo to wakeyo baba Ne wadoyo to wakeyo baba Watiyo matek joka nyana Nyandwat nyaka milambo Watiyo matek joka nyana Nyandwat nyaka milambo Adier joka nyanam tiyo matek chakre Nyandwat nyaka milambo. Mae momiyo gima chando wi ongoro uda kumuno ambe chando wiya. To wach machando chunya en mana biro wach mar achiel mar oganda. Jodongo, jomatindo, wabedure kweth achiel. Wagomba kaka joka ng'at achiel. Nawacho ni kacha ni nagombo nayude thuolo mar wuoyo kod jakom mar duol. Kalore koda weche ma osebedo ka nitiere. Uonaliwa penjo Timbe luo manene Tero monu weyo nango Nango na kuwito nango Gima daher mar ng'isi en bura ma ochok kinye kaunti ma Kisumu, dala mar Kisumo, ma bende jochan nyasi ogwelo ji mopogore opogore ma ogole konde te mag piny luo. En bura ma bende maling'ling wacho ni gidhi poro wach kanyakla ni to piny luo orie kanye e weche mag somo, e weche mag pur, thieth, yore mag tije ne jowa ma otiegore, e weche mag